jo Kenya. Kura mgajang lokruok osebedo e lwenj kedo na demokrasia mapachoka. Kama koro nyiedhore kokalo kaka odhialo odiochieng' mar SabaSaba odiochieng' ma kawuono. Mana kaka Walter Nyambagalero no ng'anyo machon mar SabaSaba mane itayo kod James Orengo, Kenneth Matiba, Ramogi Oginga Odinga. E kind jotelo mamoko oyudo picha manyien mokel kod rowere masani mag Gen Z. Ne en ng'anyo mar tipo mane iketo godo jatend piny machon Daniel Arap Moi e tago mar gwetho oko telo mar chama achiel. Ng'anyo mane itayo kod jotelo kaka JM Kariuki, James Agri Orengo, Tom Sikuku, Ramogi Oginga Odinga e kind jotelo mamoko. Kendo ne obila gologi koda puth njiri kikeyogi. Moko ne mako kendo itere od ang'ech, to moko bende ne itweyo. No sweta ne okarwako sweta. Ne chieng' rieny odiochieng' onogono. Ne okawo skuku bende orwako wind jacket moro kanyo. Nikech nonge en wadhi jela. Ne chieng' wadhi nindo iye. The National Convention Assembly met at Reburu and decided to do mass action to articulate the need for Kenya to have a new constitution made by Kenyans, for Kenyans, by which Kenyans would govern themselves, in which they are sovereign. Moingo igni predek, Governor Masia James Orengo, okoni pogruok e kind kedo ne ratiro kod demokrasia, ahinya mitimo kod rowere mag GNC, en ni gin kod mbui, mar sundo oganda mapiyo kod lony mamoko. Pogruok ok duong' ahinya, nikech wabende ndalo cha ne wakedo gi loch marach. Sani be gikedo gi loch marach. Gimopogore ne loso gik moko kaka ng'anyo yot sani moloyo ndalo mane wachako cha. Nikech ndalo cha ne onge internet, ne warengarenga gi dhowa kamano. Ma seche moko kata ng'anyo no ka ionge kaka jotelo, kineno piche moko ma ng'anyo ndalo cha, ka jotelo onge to kinyal neno ji. To sani rowere gi kendo ber na ahinya ne gin gi yo ma ginyalo lungre go ka gitiyo gi internet. Jogo mane nyiedhore oko ne SabaSaba ne rodho ka jakufulu. Kata kamano, Orengo pod oywago kit gocho ni en ataro mar katiba ma obila tiyo godo kod teko mathoth kamomore go kuom oganda e kinde mag ng'anyo. Kamwa chung'e to waloso gi ji to polis biro te risas. Kane owuok Hamza kanyo nochwadwa risas. Ndalo cha ne inego giketo e jela. To gima aneno marach malit, bunde ma jogi tiyogo. Nyocha nadhi aneno kijana moro nogo wiye gi bunde. Wiye ni omukore te, onge gimodong'. Onge gimodong'. En masira ma kineno to pi wang'i nyaka wuogi. Kendo nok aneno ndalo cha ma oket joma nigi bunde mopondo, jomiluongo ni snipers, mabedo gi bundo ka kiyo neno ng'ato achiel kata ng'ato ariyo ma gidwa ni mondo gigo bunde kata mondo ginegi. What you are talking now today was it implemented? It was implemented but corrupted, stolen by a few greedy these people who want to use Harabi to buy the voters. SabaSaba ne temo yaro ratiro kod bedo kod duond buche mochung' mongirore mag siasa manyalo chung' kendgi mok donjro godo kod sirikal mamalo. Koro kama koro roundabout moro yo kayo mangi kucha. Ema polis kendo yudo ko choko ji mang'eny ko wacho ni sirikal nyaka yie wach mar multi-party to ka ber sirikal onego gogi. Wapenjo ka bende okang' mar rowere ne momo kendo donje od bura e yor ang'enge e kinde mag ng'anyo en ataro mar katiba. Penjo mokwongo onego bed ni jotelo notiyo gi katiba maber. Nikech jotelo go ok nyal tiyo gi katiba marach, ok nyal ketho katiba tiwacho ni koro joma koro biro ka dwaro haki margi kata dwaro margi ma chik oketo e diere ne joge motimo marach. Katiba ma Kenya kisomo preamble ma katiba wacho ni katiba ni wan kaka jo Kenya, with the people, wan kaka jo Kenya, wan mwambire katiba ni ok wamiyo jotelo ma Kenya.
Walter Nyambaga, Ramogi TV.